Ageno ni winja maler. Awinji, nyalo mana dhi nyime. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo ipenja ni to e yore mage ma watiyo gi pesa kata yorewa mag yuto mar jiwo loso alwora kod yore mag pith mag yiende. Mokwongo wan gi mana kaka jalony wadwa nosewacho ni nitie program miluongo ni FLOCA, Financing Locally Led Actions ma National Treasury through the World Bank osebedo ka support counties mangima. To county ka county notimne nonro e ikruok margi mar tiyo gi pesa ni e yore mag loso alwora kod lokruok mag kor lwasi. Achiel kuom ikruok go en ni county ka county nyaka bed ni oseketo chike marito loso kor lwasi kod lokruok mar kor lwasi miluongo ni climate change policy. Sirikal mar Homa Bay osetiyo matek kabisa kendo koro sani oseketo chike mag rito kor lwasi miluongo ni climate change policy, kendo oloso chike mag keyo pesa kata chike mag manyo pesa e yore mag rito alwora miluongo ni climate change finance regulations and resource mobilization. Kendo chike wasebedo ka walalre gi jopiny miluongo ni community public participation. Wakawo pach jopiny ni gito ang'o ma gineno nikech gin giwegi ma gidak e gwenge mopogore opogore, gin ema giwinjo hinyruok koluwore gi yore mag lokruok mag kor lwasi. Ang'o ma de gigomb ne sirikal ojiwgi kata osapot gi e timo mondo nyak mar lo oduog kakare. Kopogore gi mano, mana kana nyisi ni Sharon, wan gi a lot of partner support apart from FLOCA, kaka kawuono partners makonyowa e yore mag puonjo ji kod lalruok kod ji. Dongere dendo ni awareness program and sensitization capacity building for staff kata mana community at large e yore mag rito alwora margi, e yore mag duoko nyak mag piny kod yore mag yuto e ndalo mag oro. Madhim ma kawuono wacho ni land restoration, desertification and community resilience. Ni kata e ndalo oro be wanyalo bedo ni pod wayudo yore mag keto chiemo e mesa. Koro mago achiel kuom nyagruok ma wasebedogo kaka sirikal. To kopogore gi mano, sani koro wa launch gimiluongo ni an intensive tree awareness and growing program kaluwore gi chik ma ker maduong' mar sirikal noketo mar 50 billion trees by 2032. Wan kaka county ma Homa Bay, county ka county nigi target mare, to wan kaka target marwa ma Homa Bay en pidho yiende milion 15 e higa. Yiende milion 15 ni ok wadwa pidhe wan kaka sirikal kendwa, to wapoge ne okenge mopogore opogore, ka gin skunde, ka gin commercial institutions, financial institutions, kaachiel gi jopiny. Ni in ka in ting' mari en mane mar neno ni waduoko bunge e yore machon kata waduoko nyak mag puothe wa duto. Kopogore gi mano, kopogore gi target ma wachiwo ne wawegi, sirikal bende osebedo ka wuotho through Her Excellency the Governor to change the attitude, the mindset, nikech e seche mang'eny Sharon ineno ka jopiny neno ni magi mana ting' mag sirikal. To kaka jalony wajwa nowacho ni an awuon nyaka kaw ting'no kaka mara mondo walok paro, mondo kik watime ni wadwa yudo osara kata wadwa yudo pesa kata pesa moro biro from developed world ni koro waloko go kor lwasi, but wan wawegi lokruok mar kor lwasi ohinyo wanade. To bende wa embrace ni wadwa bedo gi lokruok mondo waduok nyak mag pithe. Apani mago e gik ma watemo timo through the policy ma wa develop mondo the community o embrace. Kendo sani e chike magwa mag lokruok mag kor lwasi wan nyaka gi community ward climate change committees. Magi committee ma oyier hayanga koluwore gi chife kod ward admins at the ward level magi bet kendo gi represent migawo mopogore opogore, kaka achiel kuom gi en jopur, achiel kuom gi en johala, achiel kuom gi bende bedo representative mar sirikal, kaachiel gi development partners mamoko kod community representatives, ni mondo wabed gi paro mopogore opogore for an informed decision making to ensure that we restore our degraded lands. Abiro penjo mar ariyo Sharon, ipenjo ni to ere ka jopiny orwako weche mag loso ler mar alwora. Adier ka iluwo kata page mar Her Excellency the Governor ka nodonjo sirikal to notiyo matek ko openjore ni to ang'o momiyo dibed ni
taka iyudo ka taka ochokore kuonde ka kuonde. To tiende ni ne watimo nonro ma wafwenyo ni jopiny neno ni ting' mar taka en mar sirikal nikech gionge gi lony moromo. Kopogore gi mano to waneno ni waonge gi database, waonge gi report mawacho ni to taka mwachoko ni en ang'o to orom nade mondo kony sirikal keto chenro mar choko taka no. Ne wabedo gi lalruok gi migawo mar United Nations Habitat makoro bende support weche mag loso alwora magi konyowa timo nonro miluongo ni waste survey, UN waste survey, kendo nyisowa ni taka Homa Bay e higa ka higa wagolo tons 76. E tons 76 ni ng'ato ka ng'ato tiende ni odiochieng' golo kilo achiel ka kilo achiel mar taka odiochieng'. To ere kaka warwako wachni? Wach mar taka Sharon, adier mar Nyasaye anyalo nyisi ni en wuoth mamos. En